Swale. Joluo osewacho kanyakla ni gin jo two term kaka Obuya wacho. Ing'eyo mane momiyo awacho ni demokrasia donjo e luo mane onge. Trevor an jaluo, Ken bende jaluo, mane Gwenga bende joluo. To ng'ato nigi pache, oyiene wacho. Ken ok nyalo wacho nwa kawuono ni joluo wacho. Kowacho to wacho kende ni ene mowacho. Nikech kata an ok anyal wacho wach two term. Ing'e ni jaluo ne kawo instruction from one leader mane Raila Amolo Odinga. Nyaka sama notho, an ing'e ni kama ne Raila okone joluo ni wachuru two term ne ok awinjo. Omiyo nyaka sani jaluo nyalo wacho two term ne, nyalo wacho one term ne. Raila nokowe ji kama ji wacho two term. Ariyo ne mano, Raila ne kingship mar luo. Nyaka sani, kaka an Swalean, I believe ni I'm a kingship, I mean a kingman in my own rights. Mama Mandalacha, but in queenship in her own rights. Sani onge ng'ama telo ne luo. Kore kagi manyo ng'ama nyalo telo negi, but nikech thuolo ni pod onge. Ng'ato wacho pache. To Dr. Buru Oginga. Dr. Buru Oginga otelo ne luo. Otelo ne ODM. To Ker Odungiranda. Odungiranda en ker mar jodongo, ok ker mar luo. En ker mar jodong luo, ok ker mar luo. Mano ker mar joluo. En ker mar jodong luo. In guru in kara Jakom Raila Amolo Odinga ni neno ken en Jakom Raila Amolo Odinga mache mane koro Mesaya mar joluo. Pok wayudo mano. Pod wamanyo mane iye ka. Omiyo sani jaluo nyalo bedo kama dwaro. To bende ing'eyo sama i-support gimoro, nyaka ibed gi sababu ni momiyo i-support gimoro. An ka onge sababu na mar support sirikal, tabeda beda pingo sirikal. In gi sababu mar pinge. An gi sababu mang'eny sana. Nikech kero kara Ken ni, yeni Ken nga musiebuna sana. Yeni Ken ni, emano miya donje UDA. Ken ni neno bataka. Okang'e ni isewuok. In isewuok. Nadar chon. Koro kine UDA. An aonge kuro. Sani ni kanye. No. Podi kwang, podi manyo yo. An e chamba na machon, maluongo ni Green Congress. Kanye kama yuda sani. Niwe UDA ngi. Mane chamba mano miya ticket. Abedo gi Ken gi UDA mangima, higni makalo 2-3. To kaneno ka bottom up economic model is working for our people. Okiwinje. Ok aneno kotiyo ne jowa. Awinjo ka thurwa kucho, pod oganda moro nitie. Ma pod nyalo nindo kech. To nowachne ni ka in hoka, tidhi bedo gi supermarket. Pok ineno supermarket. Pok aneno ng'ama obedo hoka, mobedo gi supermarket. To mano ne giuso, bottom up. So, weche mang'eny mosetimore piny luo gi piny siasa ni. Miya nawacho nyaka sani, ni jaluo ka jaluo, imako mana kama mori, gi kama oromore kodi, emiywayo. Sirikal ber ne ng'ama ber ne, to rach ne ng'ama rach ne. To king'iyo mos, sirikal ber ne jogo machame. To japiny mok nyal chame, ok nyal wacho ni sirikal no ber. Ang'o miyo? Ing'e ni sama ng'ato chiemo, to nyako paka rwadhero nikech onyiedhe. To sama ok inyal kaka nchi pake chien kacha. Apana. Wadi kucho. Kuon wang'eyo ndalo cha ni ma is the mwelekeo maber gi jowa. But upon realizing nikech Raila Amolo Odinga nowacho ni wakonya uru jogi tich, sirikal ni dhi lwar. To kiki ng'ato bi wach to wabiro chiwo direction in 2027. And therefore kanyo ma pod warito. 2027 wabiro ng'iyo, be ok wabi ng'iyo. Wabiro ng'iyo kama wabetie. Sawa. Ken ng'ama nong'iso wach ma two term ni. Siti mwacho ni joluo wacho ni gin two term. Ng'e gima danyisi.